Jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang ochiwo siem mager ewi kuo mar penja mar KCSE masani osedhi aseta e pacho ka koseyo jonyuol kuom donjore e penjgo kendo jiwo kuo margi. Kipsang wuoyo e kinde manotelo ne chenro mar yawo kontena mar penj kaunti ma Nyeri, kama wacho ni moko kuom jopuonj oyiene nyithindgi dhi e skul kod simbe mag ong'we yamo ma osebedo ka itiyo godo e kuo mag penjgo. Kipsang bende oyango ni kwan jopuonjre ma nyiri ma timo penjgo bang' konyore omedore kendo ni malo ka ipimo kod higa mokalo. Our biggest problem in our examinations are we adults, the parents in most cases, because when you hear people saying there is mobilization of resources to compromise our staff, the people who are mobilizing resources are not our staff, it is we as parents. And why are we mobilizing resources? To try to compromise our examination. If we have given an opportunity to our children to be in school for 4 years, compared with last year during our examination time, the numbers of kids who did their exam in hospitals this year went up. It's slightly higher than last year. And that is an indication that we must be able to deal with our social environment. We must deal with, there must be some hygiene, both in our homes, because most of these pregnancies don't happen in schools.